Mani paro ni gin okenge mage ma seche moko sirikal owinjo bed ni biro godo mar mondo mi ng'at kaka in maonge kod geno ma kuom udigi ma nengogi oyueyo obed godo kod geno. Gin seche moko transparency man kata accountability man midwaro ni sirikal obed godo mar mondo mi lek mano mar bedo kod udi ma nengogi oyueyo. Jopiny duto odak e udi mabeyo ma ng'ato nitiere kod adiera ni adiera adiera kata obedo ni ng'ada to kok an mabodak kanyo to nyathina moro kata watna moro nyalo dak kanyo e kinde mabiro mbele. Erokamano Joyce. Mokwongo awinjo ka Midusa wacho wach mar mtu wa bodaboda, mama mboga but ok adwa dhi e mano nikech mano ok en thor mar wach ma kawuono mar in the next 6 months simu ibiro goyo nono. Iwinjo? Mano ne wabedo promised. In the next 6 months simu wabiro timore nade? Wago bro goyo nono, internet oket kamoro amora. Mago ok adwa wuoye, mano ok en ma kawuono. But penjo ni en ni ang'o gang'o monego bed ni sirikal timo mondo mi joma onge geno obed gi geno. Adieri Midusa, adieri man kende ni jo Kenya onge kod geno gi sirikandni. Omiyo gimoro amora mitimo, samoro nyalo bedo ni utime maber. Gima sirikal onego bed ni timo en keto gimiluongo ni trust e kindgi, e kind sirikal gi jopiny. Mondo mi kata in ing'at ma samoro nigi joge, ka in ng'ama nigi joge to iseketho kind honesty kata trust mari kindi gi nyithindi. Kata inyisogi mana ni idwa timonegi maber, pod gibiro doubt. Ah, ni baba to kamano e kaka timore nade? E kaka owachega. Koro ker mar piny ka, mar piny Kenya ka, waonge gi geno kaka jopiny, mano mokwongo. Geno onego bed ni, not geno, trust onego bed ni iketo e kindwa mondo kok wachak ng'iyo ni gik ma gidwa timo gi, gi believe, wa believe ni gik ma gidwa timo gi gin gik ma maradieri. Sani, gi seche mwawuoye ni, mondo mi lekni ochopi, ok en lek ma kawuono. To gimomiyo ne abuonjo seche mane